Jopuonje mag interns e sikunde mag junior secondary koro kwayo mondo piny owacho ne ni ondikgi e tich e yo mongirore kaka ne gisingonegi. Jopuonjgo mag JSS maromo 20,000 pacho ka endi obuogo koso dok e skul koyepi ka ok ochop dwachgi. Jafwambo marwa Bill Gates Odwar lero wachni. Jopuonje mag interns e sikunde mag junior secondary obuogo weyo dok e puonjo ka oyaw sikunde higa manyien poni piny owacho kochopo singo mar ndiko jopuonje mag JSS e yo mongirore. Kuom mano wakwayo sirikal ni mondo koyie to gimiwa lek mane wakwayo mondo mi wayude confirmation oketwa e tich mongirore otimre, nikech ka mano onge to kwadhi puonjo yo makare. Gikwayo achiel ne sirikal, jopuonjgi thagore nikech gin gi family to pok gibedo confirmed, fet gibende pok onyisgi. Kono kwa ni sirikal onyiswa ni to gidhi confirm wa koso no. Ko gi confirm wato wano kwa dog puonjo STEM. Nyithindo go koro wabro weyo lwet sirikal koro dhi puonjgi. Wano kwa ni sirikal okel pesa mondo wabed confirm ogol power. Giwacho ni ogikore mar dhi nyime kod puonjo ka piny owacho chulo gi mano osara maromo Sh17,000 dwe ka dwe. Giwacho ni gisani oging'eyo kama piny owacho ketogi e kinde ma orako mane omigi kod piny owacho chiegni rumo, to piny owacho bende pok ondikogi e yo mongirore. Sani en pesa matin kabisa nikech intern teacher kaka an gi dhako, an gi nyithindo. To pesa ni seche moko tama dak gi jogi kaka anyada kodgi maber. Koro nakwane ni sirikal koyie giketa e thuolo mongirore mondo adag gi japuonj maber manyadhi puonjo nyithindo maber modak kaka japuonj. Teachers are stressed, and if a teacher is stressed, there is no content delivery that can take place well in classroom. Because if you go back at home, most of our teachers come from humble backgrounds. Ni wale waliambiwa waende wasome education warudi wasaidie wazazi. And then you find that someone is paying you 17,000. You yourself, you can't even get everything you want. Even the basics you can't provide for yourself. So, and the parents are back at home are expecting too much from you. En wach mojiw kod jowetegi e kaunti ma Kericho ka giwacho ni ndikogi e yo mongirore biro miyo gi thuolo mar yudo thieth kokalo e kumba mar SHA kaka sirikal dotimo ne jopuonje. The only thing we are worried about are two things. Number one, we don't know which facilities we are going to use. In line with the facilities, we also don't know if the teachers who have been collecting drugs on monthly basis are going to be catered for. There are teachers who have also been getting dialysis on weekly basis. I hope this cover will look into them. Finally, we also call upon the government through our TSC that they pay the facilities in good time so that teachers will be able to access good services. Kamano bende gidwaro mondo jopuonje mag JSS ochung' kar kendgi ma ok ni onywandgi e riwruoge moko mag jopuonj e pacho ka. We are saying autonomy because we want the resources. Capitation must be utilized well. The administration must be able to understand the resources, to implement the CBC. Right now we are talking, there are no labs in the JSS. Teachers are suffering. The science teachers are improvising, teaching the science, and therefore autonomy is a must. Solidarity forever. Bill Gates Odwar, Ramogi TV.